Olela ni Dr. Richard Aya mabende en wuod jaod bura machon ma Kisumu Rural Migosi Ndolo Aya oyawo ayanga chenro machiwo chiemo manono kanyakla kod taulo mag ria ne skunde duto mayudore kar chung' od bura noero ma Seme. Dr. Aya mabende onyiso ayanga ni ochung' laro kom kar chung' od bura ma Seme kono ero yiero madu maraboro ma higanieri owacho ni chenro ariyogo eko konyo ahinya e wechego eko mag dongruoge mag jopuonjre ahinya e kinde ma ben gidhi nyime kod sombgi e gwenge ma kono ero. Owacho ni chenro mar chiwo chiemo ok otim nikech siasa, mak mana ni okonyo kaluwore kod pek ma familia moko kalo e gwengego eko mag Seme. Oloso e kinde Open Day manoero e skul sekondar ma Barnabas, Aya osingone jonyuol ni chenro noero mar chiwo chiemo manono kanyakla kod taulo mag ria ne nyithindo manyiri e skunde duto ma Seme kono ero obiro dhi godo nyime kata mana tok siasa kod yiero ma higanieri. Nitie weche moko ma ji ok wachga manyalo chando nyiri e skul seche monego bed ni gisomo, tinwang'o ni weche mag periods biro to chando gi e weche mag focus gi concentration. Miyo abiro an kaka Richard Aya gi family mara ni mondo wane kaka wanyalo support sirikal e weche gi, nikech wang'eyo ni CDF ok oromo. Nyaka owuo kaka Seme community mondo wakony skundewa gi jopuonj mondo results mekwa o improve. This is our donation to the girls of the school, particularly for the ones who are doing exams for this particular season, but this is a program that will continue to help the government because it is a government law that sanitary pads should be provided in all schools. We know it is not enough. So that is our contribution.